Mombasa. Wasurunya kwa mongi Mombasa wadhinya kiwengi Masiaya kama anyuola mar Oyoma Masala sub-county mar Rarieda odhiedo mar manyoratiro ne dayo moro ma jahigni 79 mayangore ne obambi dwe achiel mokalo. Dayo no ma jahigni 79 manyinge Matlida owuoro kumo maong'ere gi nying mar nyar Nyang'ada. Report noyango nek machich no tim gi achije mokariyo. Anyuola no opedho ne do report gi mar matudo Jacinta gi nek mar dayo no kagiwacho ni en emane oro ji moko ariyo mar dhi kwalo oduma e odayo no. Ji ariyo go emiyango ino bambo ma onego dayo no. Jacinta dhiambo koda achich machielo ma nyinge Michael Nyawanda nyochak omaki kendo ma oter e doho Masiaya. Doho kono gi rambun kanonro dhi nyime motelo ne dok e burano kendo tarik 2 dwe ni. Gini to we omiyo wago ne anyuola ma Masala iro kamano gigo koko momiyo wakao tingni kaka Oyoma waringo kod wachni muhakikisha ni mama ni omaki gisamwa wuoye kodu ni mama ni okel kawuono Siaya Court ka obiro kao pli osekao pli koto onyiso wana duok tarik 20 dwe mar 9 chieng' ma kot biro neno kigole oko e yor bond katituone. Kapod wantiere e county Masiaya Nyakuar Mga Juang